e piny Malindi, Shakahola, ma ji lemo matho yawa, to kanyo be pok abacha kariwore gi jadolo wadwa David, ni to kinde mane be nawuoye mokwongo kacha ne an e studio ka, ni sama gigi ne timore, sub chief donge ne nitie, to chief donge ne nitie, to police officer donge ne nitie, jogi nyaka chope DC, nyaka chope e PC mar Coast Province, ni jogi ok ong'e gigi te. Sama ng'ato tho miyiko ng'ato kata ng'ato gi olal ni ong'e ni en kama kama, ing'eni anyuola no dhi go report ni ng'ato enche nowuok kodhi kama kata nodhi Shakahola to koro kwanene, to idhi kuom chief makanyo ga assistant chief, to jogo miyo report ka koro jogi ne ninde tich te, kendo jogi nong'e gika ne timore, to jowadwa mane lal maduong' malich molo mwayude Kenya wakae, no oganda nyalo tho yie manono mong'e kore machalo kama, kata ok ng'e kaka githo nyaka sani koro kidwaro sani chien. Emomiyo anto gima nyalo wacho ni sirikal nonindo e tich, ok onego ginindo e tich machalo kamano, to kendo giket kod organ bedege ma giketo ma ochung'negi jodongo gweng' kaachiel gi assistant chief kaachiel gi jogo duto te nyaka jotelo mopogore opogore manie siasa be nong'e gigi, nikech gima kama ok nyal timore kaka ta youth wing mar party makanyo ok ong'eyo, kata nyaka ji ng'e, kata chairman mar party mar political party moro amora mok awach ni mane, nyaka bed ni oseng'e gima dhi nyime, to gima dhi nyime kano otimi report sirikal notime ang'o, emomiyo dhiuru kuom Paul Mackenzie direct, ng'ama yud kaka oseni kuomecha to tere kot to yale, to kose yale to bas koro kot ong'ade gima ne ong'adne koluwore gi timbe, nikech gimichuoyo emane ka, kichuoyo rach emane yudi, kichuoyo ber emane yudi. Emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye Yesu nowacho oganda ni paga gi dhoore ni chunygi bor koda, to e kitabu mar Filipi 3:19 be wacho ni jok machalo kamago igi e Nyasachgi. Filipi 3:19 igi e Nyasachgi, koro i jogi ma Nyasachgi ni emomiyo gitimore koro